wadhi e kaunti ma Siaya kama kaunti no keto ayanga chik mabiro konyo e bero ngima mine mapek, rowere kaachiel kod weche nyodo e kaunti no mondo kony e puonjo oganda weche bero ngima joma mine mapek kendo kony jodak e yudo thieth makare. Kolosi kinde keto ayanga chik makamano, Bernard Adala ma en achiel kuom jokanyo komiti mar thieth e kaunti ma Siaya wacho ni chik makama biro kelo thuolo mar keto omenda tenge mar konyo bero weche nyodo kod rito mar joma mine weche mag thieth. Cynthia Ndar ma bende en achiel kuom jokanyo kamatino bende medo ni chikni biro konyo e kedo kod lwenje mag udi kod kit chwech, landruok mag kute mag ayaki kaachiel kod iye ma ohiu ma kwan gi pod ni malo e kaunti no. Wacho ni geno margi en ni okang' makama bende biro konyo e duoko chien tho mar mine kod nyithindo e kinde ma gikonyore. Ni chik ma waloso ni en chik madhi konyo wa duoko indicators wa piny. Kawacho indicators, kawachako kata gi kaka nyiri matindo mamako iye machon e Siaya County, wantiere atamalo 21. King'iyo mar Kenya duto en atamalo 15. Koro mano gimoro achiel kende ma kawaloso ma bill ni dhi konyo wa protect our girls nikech wadhi duoko indicators go piny mondo nyithiwa oyud kaka nyalo dhi school. Act ni bo konyowa e Siaya kaka county mondo wane kaka wanyalo tayo jomodak e Siaya te i weche mag nyodo. Mano gin mine mapek, mine mobiro konyre, nyathi matin mosenyuol gi nyathi madongo. I realize no most times kasama iketo pesa to irang jomna facilities ma igero od moko but gik ma lich kaka nyuol rahia go samoro imiyo very less money. Koro mano en teko ma ahinya ma sheria ni miyowa odiochiengni. Yakoro mko wuok e kaunti ma Siaya weche mag nyodo ka